Ojuang Homa Bay. Omari Nash. Ha? Koro. Sande wan mabor. Wan mabor kusane. Sande wan mabor, wan moyali. Ma inzama koro wawache gicha. Koro adieri te. Owacho ka wan mabor. Wadono ka kinde ni matin. Mondo wago mos. Wago mos. Be wadago mos. Ne mondo liete. Ok ber. Okosetimore maber. Wan kodwe kuyo no. Wan kodwe kuyo mar kuom lalo ng'ati mier. No, en gima lit kabisa. But pod wadwa mi hops. Weling kaka dwa ling no. Weling mano bwana. Geno pon tie. Geno pod tiere. Geno pod ng'eny. Wuog oko many ng'ato manyalo loyo dendi oweloyi. Yo machieko orwaki e pap. Orwaki e pap. Gima kikitim, or gima mon nyak matro koro nyaki ng'e. Makosa achiel. We ng'aw bei. Wek ng'aw bei. In koro nyaki duok bei chien. Nang'o mari nyisgi. Gimomiyo nyaki duok bei chien. In secondand. In secondand mar ariyo. Osechami nyaka gi maiti. Aya, koro giwinjo. Koro kiduoge pap ka. Duoge pap. Lakini duoke bei. Wera omo gi mag joma pod fwe. To kopo ni chuori nosetho to koro ke chake ng'aw nwa bei. Wuok ode. Chieth guok.